Mago matimre e pautuke ka wachako nyakoro magajwang nyinga en James Opondo ka odhi e county ma Bungoma oyudo ni duol mochung'ne yiero e pacho ka IBC opodho Wences Wetangula e ng'wech mar dok laro kom mar Senate county ma Bungoma e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Apisas motelo ne yiero e county ma Bungoma ojiwo Wetangula bang' kosepwodhe mondo otim campaign mage e yor kwe. Wetangula osingo mar chopo dwaro mar jopiny wach maduong' momiyo noriwore kod Kenya Kwanza kendo biro tiyo matek mar neno ni gikawo telo e yiero maduong' mar dwe mar aboro higani. Tumemaliza hii hafla, sasa mimi nitakimbia kurudia mbio za national campaign na campaign ya hapa ground. Itaongozwa kwa timu yetu na Speaker Lusaka na hii timu yote. I will be coming in and out, but the bigger picture is we must form government. Watu wengi wamekuwa wanasema kwa nini nina defend kiti yangu while tumegawana serikali huko juu. And I've said and I want to repeat, I am not looking for personal gain. I am not looking for personal aggrandizement. I'm not looking for personal glory. Kwanza nataka nikupongeze for the successful nomination this morning. Thank you. We are sure that you are the right person and we are going places. Kwangu as a team leader na hii team iko hapa, I want to assure our opponents that sasa kazi imeanza leo. We are prepared. Vile niliwaambia, in the air, on the ground, and where there is water, in the sea, tutakutana huko. We are peaceful, we are sure of victory, and I'm sure with this team we are going to succeed. Toka odhi mbele nyakoro magajwang Senator Mabaringo Gideon Moi dok siro komeno bang' ne obolo piny dwaro mar laro kom jatend piny Kenya yiero mar dwe mar aboro. Kaluwore gi ler mogol kod William Kamket, Gideon Moi kiny ne chwalo boke mage ne IBC mondo opwodhe. Moi dhi piem kod William Cheptumo madhi laro komno kod otiko mar UDA. Kamket osingo ni duond bura mar KANU siro lwedo Azimio la Umoja One Kenya kendo gin gi geno ni ogai mar riwruok no Raila Odinga dhi yudo loch e yiero madwe mar aboro. Okang' mar Gideon Moi yango dok siro komno koro dhi nyuolo amen e yore siasa e kinde kod jalup jatend piny William Ruto ahinya bang' jalup Ruto Rigathi Gachagua yande jiwo oganda ma hoho mar okak mondo go ombulu ne jochung' mag UDA kende. Mimi niko na furaha kwamba seneta wangu Gideon Moi anatetea kiti chake cha seneta ya Baringo. Mimi karibu ni give up. Kama ati Cheptumo ndio tungesema ati tunachagua Cheptumo. Cheptumo ambaye hata hajafanya mkutano mmoja tiati. Aje kukanyaga Chemolingo. Aje kanyaga mwisho yake ni Loru. Mtu ambaye kwa roho yake hana upendo, huyo mtu apotelee bali. Ama namna gani? Tunasema Cheptumo apotelee bali. Gideon Moi tutamchagua kama wakaji wa Baringo. Mheshimiwa wetu Senator Gideon Moi atapeana makaratasi pale Kabarnet kwamba anasimama senator ya Baringo County. Mpokea salamu zake. Mnajua sisi kama KANU, sisi ndio tumepanga serikali. Tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. To kaodhi county ma Kisumo oyudo ni riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Nyando Development Center for Environmental Conservation NYADEC
Koma koregi mbalariany mar New England oriwore mar tiego nyithindo e weche mag rito alwora kokalo kuom pidho yien, geng'o sienyruok mag lowo kinde ma koth chwe kod tieko losruok e bunge. Chenro ma kamae dhi nyime e sikund primar ma onyinge e Nyakach kama gisidho e choch manyien kaka yorno mar rito alwora. Koro watudre kod jafwambo marwa Millicent ka entiere gweng'ko. Millicent, kinyalo winja to nyiswa ni to gisani ang'ono matimore? Erokamano ahinya Opondo, gi thuolo ni endi wan achiel kachiel nyinge primar kuma bende chenro mar tiego nyithindo e weche mag rito alwora dhi nyime, ka bende gigo ma gitimo en puonjo nyithindo go endi pidho yien, puonjo nyithindo go endi ler kotenore kod weche mag tieko kata duoko chien losruok e bunge. Ka bende odiochieng' ma kawuono ni endi motelo ne odiochieng' dhialo choche pacho kaendi kata e piny mangima ma bende timoraga tarik 19 dwe mar 11 higa ka higa. Odiochieng' ni endi jogo ne osidho choche manyien bathe kacha, ka bende yono ne gipuonjo nyithindo kaka ginyalo tiyo kod choyo maber, bende ka giwuok e cho to kaka ginyalo yudo pi ma gilog, kaka ginyalo logo mondo mi gineg jams. Ka kamano e thuolo ni endi achiel kachiel kapok aloso mang'eny mondo mi iwinj kendo ine gi wang'i kokalo kuom jokanyo ma bende otelo e chenro ni endi, ang' nadhirgi mondo mi gilernwa mathoth kotenore kod chenro ma kawuono geno ma gin godo kotenore kod rito alwora e yore mopogore opogore. Machiegni ang' ne achak kodi mondo mi inyisa ni odiochieng' ma kawuono gin chenro mag ma uketo kanyo ma bende udwa ni nyithindo gi ong'e kendo luw mondo mi kaka gidongo, kaka gimedo somo to ging'eyo ni katimo ma tabro rito alwora kuma dake kata alwora kuma ji odake machiegni. Erokamano ahinya kuom miyo thuolo maler gimomiyo kawuono wan e skul Nazarene onyinge. Arita mar alwora e gima duong' e piny ka, nikech mbele man alwora mar pinyni ore mondo piny odong' kama wayude. Omiyo program marwa kanyadek awachano ni kawuono wabiro onyinge Nazarene School mondo wayaw program ma nyiso nyithindo kaka onego bed maler bang' ka gisecho. Koro wakelo sample mar chuo madwaro mondo obed e sikul ka sikul kae mwachakogo, mondo ka giseya e chuo to giyudo kama gilogi, nikech wach Covid ni omiyo gik mang'eny omiyo waparo mopogore opogore. Mano omiyo kawuono gi jowa wabiro mondo wapuonj nyithindo man ka ni ka gidok dala ging'e gima gitimo, to kendo yien be gipidhi, nikech yien no ema important e mbele kocha. Watudre gi jo oko, wan gi partnership gi jo oko mo America, University of New England, ma bende wan koka kawuono mondo bi opimnwe gimomiyo watudore. Ka ok kamano, agoyero kamano. Kapok itieko ni wacho ni bende upuonjo nyithindo kotenore kod sienyruok mar lo, kuma bende wang'eyo ga ni iluongo gi dho ngere ni gully erosion. Ere kaka upuonjo nyithindo mondo ging'e kaka ginyalo geng'o gully erosion kiketh alwora ma pacho kaendi? Nyithindo mang'eny wuok kuonde ma pi mang'eny maringo matero lo e nam wuoke. Ko samoro pi kuonde ma gullies gullies gin kuonde ma osienyore ma pi kadho, mamoko tamo nyithindo mar dhi e skul kuonde ma gintie. Koro wapuonjogi ni gima nyalo konyogi e gero gini en pidho yien mondo tam lo kik dhi mbele. Achiel kuom gima otimonegi, omiyo ka gitin ni gibiro winjo mang'eny ka gidongo, nikech opuonj kapod gitindo. Omiyo gullies ng'eny around ka, to wasebedo kwatemo thiedho gullies go. Nyakoro mogo jong mano Millicent ka entiere e gwenge ma Kisumu, kendo wabro ng'iyo lipot ni kochopo sa achiel kod sa adek watimo mos kuom mano. Ka wadhi nyaka e gwenge mantiere Bungoma, yudo ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kawuono tieko limbe mare e gwenge mar Imbo mar Kenya. Raila chano twak gi jopiny e gwenge ma Sirisia kod alwora mare. Watudre achiel kachiel kod lipota marwa Eric Owenga ka entiere e gwenge go. Owenga, kinyalo winja to nyiswa ni ang'o matimre e wechego mag siasa e Owenga, kinyalo winja to nyiswa ni to gisani en ang'o matimre e gwenge go ma Sirisia? Nyakoro mago joma mago pichni mago gwenge mag Imbo mar Kenya achiel kachiel kapod wamanyo lipot marwa Eric Owenga mondo miwa
gigo matimre e gwengego ge sani nyakwana Mogajwang. Kata kamano wabro ng'iyo ni to kochopo sa 1 kod sa 3 mondo wang'ini weche gi kabro donjo e TV mari mar Ramogi. Ka wadhi mbele nyakwana Mogajwang, wayudo ni gigo matimre e gwenge mag game nyakwana Mogajwang ni ng'wech mar lando komb od bura mag game oridore bang' jatelo mar Communist Party of Kenya Buka Omule Ngeso donjo e ng'wejno. Buka Mageno thicho oko ma en jaod bura mag game Elisha Odhiambo wacho ni en emowinjore kendo oromo kod komno kane oloso kamkunje wagai e kar od bura mag game. Buka osingone jodak mag game ni obiro siro gi e weche mag dongruok kuma oriwo koda kaka mago bende mag somo. Kwayo jotelo mamoko mondo oriw lwetgi e neno ni yiero otim e yor kwe. Wat maendeleo mag game engineer Buka Ngesa Omole. Haya. First of all, the Communist Party of Kenya is proud that the politics of our country has since improved, and we are moving away from tribal politics, and we are embracing the politics of ideas. In fact, if you see even the political parties that are supporting Baba, CPK included, that we are focused to drive the political of ideas. The second thing is that we want to encourage the referee. You know who the referee is? IBC. Ana wakasa moru orona mese ni Buka ine ma IBC the landi. Ane ma IBC chunade. So we want also the IBC to put a fair play, and any sections of violence should be dealt with in its prompted form. Kawadhi nyime nyakwana Mogajwang, kaka rawera ma osedo lonye mbalariany bende inyalo uso rech e boma ma en penjo ma osumo Bradox duoko kod chir nikech ohand rech osegere e boma ma Nairobi. Rawera ni nochako hono rech ne nyamin gi to bang'e ne giyawo magawa mong'ere kaka Big Fish. Osearo ohande kokalo e mbui kendo yande humbe omedore bang' ka ogai mar Azimio Raila Odinga gi Lange ne ochiemo e magawa no chieng' mane owalo jalupne Martha Karua. Cleophas Oluoch ne otwa kod osumo kendo mae sigande. I'm graduate timo KU, somo KU atimo biochemistry gi biotechnology. Na graduate 2016. Aja rech auso rech gi sani. Lek mar chako magawa mar Big Fish nochakore matin mana katugo. Hapa ni wuka nikech koro naonge tich, en mana mar koso tich, ting'eni nyaka ibed ni imbe koro at least in gi gimoro minyalo wacho ni inya itimo neno. Ng'eni kaka youth ok inya beda at least kata tin to lakini at least imbe temo. Koro ng'eni nyaminwa maduong' en japuonj. Koro no uso rech kaka wala mabate to side hustle tugo matin neno nikech koro yo mano yo tika kocha. Koro anyise ni iluongo ni Morin. Koro anyise ni gimotim amba onge tich gi seche. Koro anyalo kata konyore bina tero ni kata delivery moko amba yude kata sabun moro neno. Ore nomiyo gi hola mar shillings 30,000 kaka nyinyo. Kendo ne giduoko omenda go bang' thuolo mar dweche 5. Freezer ngene kwa uso rech. Koro ngene freezer nyaka ni bed godo. At least nen gi freezer koro mama moro kanyo miyo moti kama tapani Nyasaye be mana donje chunye. Koro omiyo freezer cha no chako tiyo godo. Koro ngene rent wan 20,000. 20,000 per month. Koro no nyiso ni instead of chulo freezer ni one off gimotim wadhi mede pesa wi rent ni. Morgi eni ohala ne omako mach ma ochuno mondo giyar badgi. Kata kam sama corona biro 2020 March oyudo ka Big Fish ni osechako sudo kech tweet no ji koro biro ang'o fact ang'eni wadhi loro para yudo ka orders ng'eny joma dwaro ni terne gi rech joma bira ni gikawo rech nikech ndalo ka ne onge chiemo e hotel en ochopo to kawo rech to dhi mta ochopo sama koro ji ng'eny ma koro ji rito rech chiemo e shift kech en kibanda mo matin en gi mesni 3 kamagi kombe karibu 15 kama.
Osumo Brad ne odonjo e ohand rech Kauyuma, to koro reche mapidhe, kendo onge kod siso mar manyo tij andika. Sani to riambo ya sani to kaonge tich manyagola kae ok apar ni nikech ineno big fish ne chalo nyathiwa. Inyalo chalo ng'ama we nyathini kidhi kumoro, chalo ng'ama we dala ni kidhi e dala ng'ato. Big Fish yweyo jochiemo okinyi godhiambo, ka bende ondiko ji mahaw 50 kaachiel kod jo apiko matero chiemo e apise kod udi. Kapani do ndika tich, ambe do dasendiko kata ji 50 moko. Okapani dasendiko kata ji 50 moko e ginene. Kech sani ng'eni koro wan gi jomoko matiyo kae, wase employ joma ng'eny. Kapani sani de podane under employment dase employ jogi. Kora samora wacho mani kila ng'ato pathi ji opogore. Bende otiyo kanyachiel kod nyiminege ariyo e ohand rech. Ka moro to nigi thuolo mar uso math mobi kowuok e olembe. Iyudo ka nitie nyaminwa moro ma en ohand juice ni en mano mare. En obedo abeda kumoro kwano mana finance. Eto kobi. Iluonge ni Silvia. Eto kobi en obedo abeda kumoro kwano finance. Iyudo ka kendo koro dwe ka rumo kimiye pesa juice no. Oko pesa matin opudhore mana gi ring'o. Kora en pesa mang'eny gadien. Osumo puoyo sir mar ojende ma oyudo kinde ka kinde ka ouso mwandune e yor mbui. Giritre to an anyalo gwero kama nikech ojende no support gadieri. Momineno sani apani ma youth ose realize ni kwa miyore teko, kwa miyore support kwa nyalo manage. Gadieri nikech support was overwhelming. No ka expect gima ilan. Kaka koro ji osechako share ang'o jibiro. Koro kamane kaka Big Fish nochako ma we had to open a second branch. Tarik 16 dwe mar abich higani, Osumo ne oyudo welo modhial. Jotelo mag Azimio nochopo e magawane mondo ocham rech. E mesa koda kom mane ogai mar Azimio, Raila Odinga ne ochieme odiochieng' mane oyango Martha Karua kaka jalupne ng'wech mar laro kom mar jatend piny. Wuon magawani manyinge Osumo Brad leronwa ni nyaka sani ohala osedhi malo kendo yuto ne dhi maber. Limbe Odinga pod medo gwelo welo. Sani bende alo siasa ng'eni koro ka mafans ng'eny neno. Koro yudo ka joma ng'eny dwa bino ni gibi gichiem kae. Kila ng'ato kia tok na sand baba, kia baba nobede kom mane. Osumo wacho ni paro maliw kod kinda emose konye wande. Kata dang ibed gi support, kata dang ibed gi kok in ng'at ma tiyo matek. Kok in ng'at ma wiye lew, kata dang mi mana milion 10 sani jakom. Inyayudo ka pod idhi dok ikwa moko. Kata kamano, Osumo ywago osuru michoko kuom johala. Ohala Nairobi ka ok inyal chako gi 100,000 gadieri. Kano ok ni en kata gimoro yot moro miyudo kumoro. It's not easy nikech licenses kende man wachul ayiego ne ging'eny. Sani be sirikal dwa ni register wandi. Ineno, chako chulo tax, register mago bedo mar mana pesa. Ok en gima yot ba. Osumo Brad en rawera ma hike hawo 29. To bende ochano kendo. Sani pod amanyo pesa, pani sani pod amanyo kaka nyalo konyera kata kaka nyalo elevate ngimana. But aparo ni ok en gimoro ma nyalo kawo gima serious. Kuongi bet kata gimoro at least manyalo kata sustain nyithindu kata chieng' moro yudo nyithindo kaka inya tere school kech sani kendo school garama. Sigand rawera ni nyiso ni ohala nyalore kata ka iuso mana kit chiemo achiel kendo timo ohala bende nyalore kod anyuola. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kamano Cleophas kuom alipot maler kamano kendo imedo jiw jogo bende man kod mich mopogore ni ok en mana tich mondiki ng'ato ema nyalo miyi pesa kata nyalo chako mari wuon mondo ibed kod pesa ni ka ngimani igero mana gi wich maleo. Nyakora magajua nitiere penjo moko mipenjo ga mathoth seche moko idhi golo pesa to ng'ato gonsi ni unataka kutoa pesa nyalo duoko nyako mok ber. Nyakora mogo joma dhi yweyo kwa duogo omiyi weche mag tuke. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos.
Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kenya Ramogi Juang Club mar Real Madrid noloyo kombe mar 10 kod 4 mar UEFA Champions League bang' goyo club mar Liverpool goal